Jopiny Amerka dek mowito ngimagi e masira mar apaya gwenge ma Sunyere County ma Narok. Ji adek go osebedo ka chwalo konyo nyithindo e gwenge go kokalo kuom riwruok mar Child Refugee Center. Masira no timore kinde mane giwuok Narok ka gichomo Mara, kama nyamburko gi notumore gi trailer. Moko kuom jodak ma oseyudo sir mag oganda golero ni chenro no osekonyogi e ong'ala mamalo ka koro ginyiso buok margi ewi ngimagi makiny. Yeah. Bye-bye. Azumata da dilong anak angkari. Jana tulikuwa na hii familia ambaye walihusika kwenye ajali ambaye wote watatu walipoteza maisha, na ni wadhamini wetu kutoka nchi za Michigan na wengine wametoka California, washirika wa kanisa la Eagle Rock Baptist Church. Nimepata habari kutoka traffic officers, wamesema ni lori ilikuwa inafanya wrong overtaking, ikapatana na head on collision. Unfortunately, tulipoteza the family of Joy and Mula, David Mula, na msichana mwingine ambaye alikuwa mgeni, she was a nurse.